Bas Nyakwar Mwajwang' en odhiambo machielo mwakeloni kaendi chenro mar 111. Wan e gweng' mar Kaboch Konyango e sub county ma Ndhiwa e county ma Homa Bay ma keloni chenro mar 111 kaka pile. En an James Rabala, inyalo luongo ni Kwasi Rajabu Wuod Gachieng'. Kawuono wadwa ni wagoye mbaka wi ngeche mag dholuo. Ngeche mag dholuo e gima wadwa ni wagoye mbaka odhiambo ma sani niendi. Mana kaka ndalo moko nasenyisou ni ngeche ema miyo wach bedo mamit kendo miyo mbaka bedo mamit. Gin e ndhadhu ma ikete mbaka kendo miyo mbaka donjo makare. Wan kaendi kod jaduong' mwadwa ni watwag godo, adwa ni mondo omi ong'isu nyinge. An Dr. Uko Siang'a. Erokamano Dr. Uko. Erokamano nyakwara Mwajwang'. Dr. Uko kwachako, nitiere ngeche mopogore opogore ma joluo tiyo godo. Moko kuomgi wan godo kaendi. Kaka achiel ne ni moumore noelore. Moumore noelore. Moumore noelore joluo tiyo kamano ni kata bed ni itimo gimoro marach, giko nyaka ng'eye. Joluo wacho malong'o niya, nyari nyalo kwalo gi chuore modopgo e dalani, to ka ori olawi olawe to kobiro dalani to ikweri gigo onge. Giko ni nyaka nyuola ng'e ni gik moko mane okwal nyari okwalo okelo dalani ni dalani kanyo. Tiende ni weche kata pond bed ni gi opondo machalo nade, chieng' moro nyaka ne gi giilre oko e lela. Nyaka ng'ere gima ne opondo nyaka elre. Kata inego mana ng'ato gi yath to chieng' moro nyaka fweny ni ng'ane mane onego ng'ane. Aya, rumo kitam. Rumo kitam. Jomoko osekawo pachgi oketo e ngimagi ni gin gi mwandu kendo ok ginyal konyogo jowadgi. Iwinjo? O en mwandu neno mano mare. To giko nyaka chieng' obed ma ng'ama koro onge mwandu ma, ma, ma kuodhe ni ng'ane be ne sungore ka ne ne ok nyal konyo ji. Koro odong' gi lwedo nono kaka ng'ane. Manyiso ni kata imewo machalo nade. Kachwari. To gikone inyalo dok mibed dhano adhana. Ngero ni endi ni igoye ne jomage kata ere puonj mane omiyo ji? Puonj mane omiyo ji nomiyo ji ni kata sama in gi mwandu, wiyi owe wil ni ok inyal bedo maskin. Kony jowadu sama in gi mwandu chieng' moro oparigo. Ma kata ka idong' nono ni koni ng'ane to nokonyo ji, in be inyalo konyi gi joma ne isekonyo. Nyakwar Mujong' apani iwinjo ni piny ni endi rumo kitam. Kata bed ni imewo machalo nade, imewo ka chwarni, ne giwacho kamano. To chieng' moro chopo kama koro mwandu ni orumo ma koro ionge gimoro amora. Koro ngero ni endi mana kaka iwinjo Dr. Ouko Siang'a wacho ni nigoye ne jogo mane nikod sunga ka nikech gin gi mwandu. Kinyisogi ni ooyo joka ma, ng'iuru ni rumo kitam, kawe thuolo mari mar konyo jomoko e kinde ma ma pod in godo no endo, kony jomoko mondo mi chieng' moro ka koro mwandu ni orumo to in be inyalo bi konyi. Wan gi duk jawiro. Duk jawiro ni itiyogo gi dhano bende kuom dhano mosebedo kod, kod yuto iwinjo. Duk jawiro inyalo bedo ng'at ma nigi nengni iwinjo kendo iwuotho gi nengni mag sude gikone piny nyalo keti miduog iwuoth duk michak ikwa nanga kendo nikech samoro ne jomoko kwayi nanga to idagi ni an ok amiyi nanga nanga gi an machiedho go kenda. Nenga gi kaka nang'iewo gi an machiedho go kenda to giko ginyalo rumo michak ikwa joma ne ok joma ne kwayi ka ka koro gin bende gin go kamano. To puonj mane mane koro ngero ni miyowa? Puonjni nyiso malong'o ni seche ma in go kik ibed ng'ama wiye nyalo wil ni ka ok ing'eyo ni in be gikone inyalo bedo kaka ng'ama mineno no. Manyiso ni gidwa tenore gi girumo kitam. Gidwa tenore gi girumo kitam. Erokamano. Wan gi machielo kaendi motamo le beti ok ng'ol. Motamo le beti ok ng'ol. Gino noti godo kit ngima mar dhano kaka dhano odak. Iwinjo? In iwuon kama intiere no inyalo wacho kipimo niya ni ng'ane ng'ama ber kata jaoda ni oonge gi makosa. Iwinjo? To kisebedo gi jaodi ma koro onge miwacho ni oonge makosa to kiny ochako timo ne ng'ato makosa kendo. Iwinjo? Koro ipimo godo ni motamo wang' le. Kaka otamo wang'i ni kaka onyalo tamo wang' machielo kendo timne nyalo tamo wang' machielo kendo. Maneno. Nikech kamoro chwanyori gi ji to in be ikwer ni ok oja makosa to kare makosa ni to neno. Koro puonj mane ma ineno ka ngero ni miyowa? Ngero miyowa chal kama ni sama iwuoyo kata kuom nyathini kotimo makosa, yie ni mano makosa, we tamori. Koro bi wacho ni kik ibed ng'atno, iwinjo, ma sama inyiso makosa mosene, itamori ni mano ok makosa. Uwinjo jonyuol Samoro inyuolo nyathi to nyathini lwete bith, ojakuo. Inyisi ni nyathini ni jakuo, to itamori, ok iyie ni nyathino jakuo. Koro bang' mano endo biro gik kama koro wach kuone ni endi ochopo kama koro odhi omake kamoro. Koro kama omake ni endi en kama koro inege, ka koro inege. Koro ema ibiro nyisigo ka ni o nyaka iyie kuom kido mineno e dalani. Obed kido mar min odi, obed kido mar wuon paru, obed kido mar nyathini, kineno ka kite rach, to yie ayie ni kite rach mondo mi ikonye chon chon kapok gini endi okelo kuom midhiero. Nikech kido ni marach ni endi, onya bedo ni in owuon ok otimeni, to odhi otime ne joma oko, to biro gik kama kata in owuon obiro timeni. To kata ka dipo ni in mokwongo ochako notimo, otimo kido marach ni kata tim marach ni endi, to obiro timoni go kaendi, to ng'eni mana kaka otimoni marach ni endi, eka chiemo notim ne ng'ato bende kama chielo. O, wan kaendi gi nungo piny kirom. Nungo piny kirom. Nungo piny kirom ne joma chon tiyogo e yo machal kama endi. Piny ni endi ok inyal bedo ni koro iwacho niya ni iloyo piny. Samoro in ng'atno ma in kawacho riwi kod ng'ato tikoni koro idwa tiyo gi pesa mondo itwe ng'ato kata mondo ima ng'ato gire. Piny ok noyieni, nungo piny ok rom. Inyalo timo gigi ka koro gikone gik iwinjo tineno gik mane ok ipar inyalo neno e kit ngimani. E nungo piny kirom no. Piny ni piny Nyasaye, ok piny ng'ato. Koro ok nyal rome. Kik itim tim marach ni in gi pesa mondo mi koro isand jowadu kiparo ni in iromo. In nyakwar Mgajwang' piny ni endi kik ikaw piny ka gima piny in mane ichwe piny. Nyasaye mane ochwe piny, piny en mar Nyasaye. Koro kik ikaw ni mwandu ma in godo no oloki neko, kendo miyo chunyi ochayo ji, kendo miyo ikaw ni inya timo tima gimoro amora ma inongo okang' moro amora minyalo kawni. Kik itim gima chalo kamano. Kech nungo piny kirom, tiende niya, piny mineno ni endi, iwacho ni jomoko be nogo ngero ni piny agunda. Piny mineno ni endi nyalo chwe ma piny ni endi ma koro lal kodi. Piny nyalo lal kodi nikech ang'o? Nyicha ikawo ni piny mari kendo itimo atima gik moko kaka in ma wiyi omiyi, itimo ne ji marach mana kaka in ma wiyi omiyi, to chieng' moro piny nyalo lokore kodi ma kata iwuon dhogi dimoki ka koro gige gigi endi koro ok dhi maber, kata samoro jopiny giwegi molokore kodi koro ok gidwari nikech ang'o? Timbe mitimo negi richo ka luwore kod wach pesa ma in godo, luwore kod wach mwandu ma in godo. Koro ngero ni ne puonjowa ni kata bed mana ni wan gi pesa, kata bed mana ni wan gi mwandu, to kik wakaw pinyni ka gima en marwa wawegi. Piny en ma Nyasaye, Nyasaye mong'eyo kaka tayo piny, piny mane ochweyo ni endi. Nikech in iwuon nok ichweyo piny, ok inyal kawo piny ni idwa riwo rumo riwo riwo nengo nengo nungo piny kata mako nungo piny kaka idwa ni ipare no. Ok inyal ok nyal timore, piny nyalo tieki. O chind wat ok dung'. Chind wat ok duny ne joluo tiyogo e yo machal kama. Owadu en owadu. Nikech joma luo joluo machon ne ng'iyo ni ka koro gik kama tek to owadu ne ema donje. Owadu no ema koro donje. Omiyo onge sama obiro weyo ni ok in watne. Ka koro gitilo 12 to owadu no ema donje. Omiyo joluo ne owacho ni chind wat ok duny. Ka ng'ato osebedo watni, en watni kik idwar mondo osik obed e kindu kode. Nikech joma chon ne nwang'o niya, ka nowadu tuo to osemi wach kata ni chok winjru kode koro ituo. To chuno ka en wang' nobi mokawi moteri e osiptal. Iwinjo? Ok ni bur ma koro ok itho. Iwinjo? Ok itho taneno. Ok itho taneno. Omiyo ne yot mondo mi duny kind wat. Kind wat ok duny. Kind wat ok duny, Nonyiso wach moro niya, ni sama in gi wadu, kik ikete obed jasiki ahinya. Iwinjo? Nikech osebedo watni, ka tek tielo 12 to koro en modonje. Ngero ne puonjo wang'o. Ne puonjowa niya, ni kik iket wadu mukiewo godo bed jasiki ahinya, kata en owadu, kata obed nyieki. Nikech ka gitielo 12 koro en modonje. Ochal gi aoch wat, ilore Ok lore mos. mos kamano, ilore mos. Ochal gi mano. Bas iwinjo ni chind wat ok duny. Owadu en owadu, kata watni en watni. Manyiso ni e seche ma koro ang' omoko tielo 12, ma koro jolibamba te oringo, ji te mokwede oringi. Akuo ang'isi kuom ranyisi tuo, tuo oketi piny, ma koro samoro idhi mana oko kama ininde no, kata kama ibede no ende midhi e oko. Ji te nyaka osiepegi biro ringi. To watni ok bi ringi, biro wacho ni, ah, ma wuod minwa, kata ma endi wuod waya, kata ma endi o wuod nyamera, Ok anyal weye. Ibiro yudo ka en owuon ema otho buti kanyo kendo oyie ting'i kata mana e goke kata idung' in gi tik marach idung' nikech idhi oko kama ibede no endo to obiro kawi moteri kata mana osiptal moneno othiedhi nikech ang'o? En watni. Emomiyo joluo nochako go ngero mo ma nyamin maendi ni aucho wat ilore mos. Kik ikaw wadu kaka jasiki, kik ikaw wadu kaka jasiki, chieng' ma koro osiepegi oringi te nikech koro weche okethore kuomi, to wadu ni ema biro konyi. No jomoko ne wacho ni wadu yore miye rech kata wadu yore pidhe rech. Mano apani ngero ne ngech jonam. Eh, mano ne ngech jonam. Haya, wan gi waseng'iyo auch wat ilore mos. Koro dis wilore mana gi dis wadgi. Dis wilore mana gi dis wadgi. Dis wilore gi dis wadgi puonjo sana sana joma mine. Iwinjo? Ni ka wadu tokoni, in be tokne. Nikech rapemo nokecho bonda wa mlari. Iwinjo? To gimomiyo rapemo nikech chiwne wadu cha en be ochiwni mondo osiep osik e kindu kode dis wilore gi dis wadi. To kiketo ni en ema en go, obiro koni ng'ani paro ni an ema an go. Iwinjo? To Koro an be ok amiye. Ong'wonyo bade. Ong'wonyo bade kendo. Ka wadu miyi, in be miye dis wilore gi dis. Dis motokoni in be tokne. Naneno e kinde moko machon ka mine ne poro mogo to ng'ato poro mogo mobiro malo ne ikwaruok mogo. Ok ang'eyo ka sani pod ji kware mogo e dala. Pod iolo. Pod iolo. Koro ka ng'ato oseoloni to koro chieng' miduoko to ito mari no dipera apera yawa. Mari ni dipera apera dakane kikete kaka kaka ncha aoloni mara cha. Koro en niya, dis wilore gi dis wadgi en ni ka wadu miyi to in bende miye. Ka wadu miyi to in bende miye mondo mi osiep odhi nyime bedo osiep motegno. To ka dipo ni wadu miyi to in owuon in ok igol mari, in mari ok cham, mek ji emidwaro. Ng'e ni ji biro were kodi. Ji biro were kodi. Bas, wadwa ni wagamie muya mana kuom dakika matin, kata wamodh pi dakika matin, kata waduog mana kama waweye godo no endo. Citizen Duka, the home of discount. Save big this week with Citizen Duka. Get 3 liters of fresh fry cooking oil at just 916 shillings, down from 1,007. Enjoy 500 grams of Prestige margarine for just 205 shillings, down from 274. And don't miss the 1 kilo yellow beans at 265 shillings, down from 298. Shop conveniently on citizenduka.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Pastor Kora Mojong waduogo mana kaka ne waseng'isi ni ang' wanaduog chande mondo mi watiek ni mbaka ma wagoyo niendi. O gima daher mar mondo mi apenji, in owuon minenowa koro e pacho kanyo kata dala kanyo inenowa TV gi e lak seche gendi. Be nitiere ngeche moko ma iwinjo ka chandi kata ngeche moko ma tiegi chachi matin? Bas ka in gi geche moko ma tiegi chachi matin to inyalo mana oronwa ote e chenro marwa mar 111 e Ramogi TV kaendi, kaeto wanyalo yudo thuolo mar lero nitie ngeche go endo. Ka in gi ngeche moko ma samoro nyalo bedo ni chandi, to inyalo timo mano endo mar mondo mi wayud thuolo mar lero nitie ngeche mopogore opogore. ma dhano tiyo godo e yore megi mag tudruok ma pile ka pile. Kwadhi nyime o Dr. Sianga, wan kaendi gi dher ariemba inyiedho mana ka ing'iyo rangach. Dher ariemba inyiedho king'iyo rangach. E, kata kata king'iyo oko. Dher ariemba inyiedho king'iyo oko kata king'iyo rangach. Ngerono joluo ne tiyo kode ni kata ka wadu oriembo ni dhiang'. Ka wadu oriembo ni dhiang' to dhiang' osenyuol. Kik ikaw e pachi ni koro mano dheri. Wuon gi sida nyalo geng'one mapek machun nyaka obi okaw dheno gi nyathine no. Iwinjo? Mondo odhi ousi. Koro en dhiang' ma kata kinyiedho to nyaka ing'i oko king'e ni ikete e pachi ni dheno wuon gi nyalo ome sa asaya nikech ok odheri. Ngero ne puonjo ang'o? Ngero ne puonjowa ni kata ka ng'ato oriembo ni dhiang' kik iket e pachi ni mano koro odheri. Wuon gi nyalo ome sa asaya nikech ok omari. Koro mari e mari. Mari e mari. Gir akwaya ok mari. Gir akwaya ma ok mari. Gir akwaya ok mari. Mano mari e mari. Nyakwar Mojong winjo ni gir akwaya ok en mari. Mari mineno kata otin en e mari kendo en eminya godo kode kwano kata mag higni mabiro ni ya dhera ni o to ang'eyo ni ka ochopo higa manyien dwe machalo kama kama to koro bet onjudore manyalo kata mana use mondo ayude otonglo moro. To mar ariemba ok inyal godo godo kwan ni higa manyien abiro uso dher ariemba ni endi o, mondo mi ayud godo kwan. Nikech wuon gi nya biro kata odhiambo mi ipare wachno ema odhiambo no wuon gi obiro to kawo dher odhigo. Gima ang' nitime onge, to adier dhiang' to mare ma kata jogweng' te ong'e ni mano to mare, noriembo ni ariemba. Koro gima gin ngero ni endi iwinjo ka kaka Dr. Sianga lere en ni go aga kwan gi giri no kata giri no tin to go mana kwan gi giri no endo to moro momiyi to kik igo godo kwan. Jomoko osesungore, osetutore gi mwandu moko mok mekgi. Kendo mano osemiyo samoro gidong' gi lwetgi nono. Dher ariemba inyiedho king'iyo mana rangach. Wuon gi nyalo kawe sa asaya. Wan gi machielo kaendi, osiep rumo to wat ok rum. Osiep rumo to wat ok rum. Joluo ne tiyo gi wechego nikech makosa nyalo neno e kindi gi osiepni muweru kode kabisa. Iwinjo? Nikech wan gi weche adek e dholuo ka manyalo ketho osiep. Ka ng'ato osiepni kabisa, to wach achiel mokwongo, kik chiege ti kodi ka ng'ama hulo ne siri mar chwore. Iwinjo? Mano osiep dhi rumo. Mar ariyo, iwinjo? Kiholo osiepni pesa, duokne, to kitame, ubiro kethore kode chuth. Mar adek ma koro lich, ni chi osiepni, gik momiyo osiep rumo. Kik inger chi osiepni ni idware, kodhi opimo ne chwore to uketho kata ode ok ichak inyon kendo. Koro osiep rumo, to wat ok rum. Ei, ngero ni puonjo ang'o? Ngerono puonjo, ngerono puonjo ni ka in gosiepni, nyaka itang' gi yore miluwo gosiepni mamiyo osiep nyalo siko. Nyaka itang' gi yore miluwo gosiepni manyalo miyo osiep siko. Ka ng'ato osiepni, obed osiepni mar adiera. To kik obed osiep mar miwacho gi dhok, to chuny to onge osiep. Ni iluoro gi yo katoke, itimo timbe moko ma ok oromogo. Iluoro gi yo katoke, itimo timbe moko ma ok oromogo. Idwa ni iba gi chi ng'ani endi, to ng'ani to osiepni. O idwaro ni ikuodhe e yo moro marach, to ng'ani to osiepni. Mano ketho ga osiep. Chieng' ma ng'ani odhi ong'eyo weche machalo kamagi, to osiep nyalo rumo. Koro iwacho ni o osiep rumo to wat to ok rum. Ng'e ni wat en gima obedo nikech remo onyuolu gi remo achiel. Koro mano emomiyo wat obedo. Koro en to ok orum ma kata uyanyru gi chalo to pod en mani oh, ma to wuod waye gi adier, ma to owadgi adier, ma to nyamin gi adier. Koro mar wat to ok rum, to mar osiep en to mag pinyni tieke. Pinyni en mar Nyasaye. Pinyni mar Nyasaye, joluo ne tiyogo e yo machal kama. Pinyni mar Nyasaye, ni gigo duto ma ji timo, ma ji timo, timo ka ng'ama ng'iyo gi en Nyasaye. Kata itim gima opondo machal nade, to Nyasaye neni. Koro pinyni piny Nyasaye, Nyasaye mani malo ema neno ji duto. Koro pinyni piny Nyasaye, ok mar ng'ato. Ng'ato timo gimoro kopono pondo. Kopano pondo, itime maling'ling', kata itime ne wadu, kata itime kamoro. To Nyasaye to neni, peni piny Nyasaye. Jajuog pitipiti ringo Ringo gotieno. otieno to kiny nyaka ng'eye. Eh, kiny nyaka ng'eyi. Oparo ni en owuon ok onene. Ok onene. To kiny iwinjo ka mbumuru ogore ni wuon ng'ane ting'e ni Ema chando joka ema chando joka ng'ane. Eh, dhood joka ng'ane en mogweyo. Koro kaka ne ji ong'eyo. Be iwuoro. Be iwuoro awuora. Koro piny piny Nyasaye, Nyasaye moume ji. We timo ma mopondo kiparo ni ok bi ng'eyi nikech piny piny Nyasaye. Timni no marach minene timono nyakwar Ramogi Ajwang'. Nyasaye biro nyenye e lela. Kendo ji biro ng'eyo timni marachno. Ji biro ng'eyo kik ipar niya ni time kopondo nikech Nyasaye e wuon pinyni. En ema ong'e pinyni endi maloyi nikech en ema nochweye gimoro amora man e pinyni endi odak nikech en. Koro ko samoro kowinjo ni kiwacho ni pinyni en piny mar Nyasaye, tiende ni gimoro amora midwa timo e mudho kata gimoro amora midwa timo e yo mopondo miparo ni ji ok bi ng'eyo no endo, ji biro ng'eyo nikech Nyasaye biro nyenyo gigo e lela kendo ji biro ng'eyo timni marachno endo. Omiyo iwacho niya, seche te tim atima maber. Seche te kit ngimani tim atima maber ma kik ibed ni itimo marach kiparo ni ng'ato ok neni, nikech Nyasaye owuon to neni, ma Nyasaye owuon be ema biro fwenyo ne ji ni timbegi moko nitiere ma ok ni kare. Jowi mager ema ichuogo piene. Jowi mager ema ichuogo piene ne joluo tiyo godo mondo kik ibed ng'ama jendeke. Jok mang'eny osebedo kohinyore kowuok ni koro en odwa timo timbe maricho. To tim mocha otimo cha ema inyalo timne nikech inyalo nego ng'ato kata inyalo beto ng'ato. Kiparo ni in e jowi, iwinjo? To kamoro tim mitimono ema in be ibiro timni ema nokel thoni. Joma ng'eny osetho. Ka timbegi osejogo ji e gweng', obeto ji, ochuo ji gi pala, to gikone en be palano ema inegego. Kendo nyaka ike. Koro ji wacho ni to jogo ji uso olo ji osetimo madongo en be koro kata ok otho onge makosa. Koro jowi mager ichuogo piene. Kidwa ni idak aming'a pinyni to nyaka ibed ng'ama bolore. Nyaka ibed ng'ama bolore. Ngero ni puonjo ang'o? Ngero puonjowa ni nyaka wabed jogo mabolore. Kidwa bedo ng'ama jendeke to thoni dhi wuok kanyo. Kiwuok jendeke ni koro oweni mana e tichni to ngero puonjowa ni in be kanyo ema thoni dhi wuok e timbegi ema dhi kelo thoni. Niwinjo nyakwar Ramogi Ajwang' ni joma roteke keregi ne ok odhi maber. Joma ne roteke ne nitie jomoko mane roteke ma kata mana ng'etne ne ok nyal ninde ok nyal ninde lo. Kata ndalo machon, ndalo amen ma wi machon cha, nitie joma ne ok go piny ma en kumako kode amen to mano ing'e ni iseninde lo. Joma chalo kamagi endi ne iwacho ni keregi ne ok dhi maber, keregi ne kethore ma jodongo mariek ma higni machon ka ne ong'eyo kaka timo mondo mi wuode ne bi goye piny mondo kar wuode ochung' malo. Donge adiera? Ni make to odhi oyore to oyuore piny ka gima ng'acho ohewe mondo olos kare. Wuok to owuok kaka ng'a dhi. To kosechopo kuro To onyuore piny. To ng'acha make to gindulore kod ng'acha ni ok wang' ni kawuono ng'ano ogo ng'ane piny. To nong'e gima otimo. Mondo kare chieng' Mondo kare chieng' moro oriere. Ei. To ka ok kamano to ibaro abara ma kari chiemo nyaka go ngero. Manyiso ni en adiera ni ng'ama ne ratego mane ok go kata mane ok nyal go piny kari ok dhi maber. Kari ok dhi maber. Nyaka jodongo puonji kata wuonu puonji to koro kidhi amen. Tiyuori ni amen mogik ni idhi yuori to ng'ato goyi piny. Di kata mana dichiel kende. Kata dichiel kende. Kogoyi piny ma piny owuo. Nikech amen ne ji wuo. Ne ji wuo. To mau mane ji wuo cha ne ketho kar ji. O mau cha. Mau. Ne ji pamo ji go mau. Koro sama ji go mau no, mau cha dhi kodi. Ema koro ketho kari. Mau no dhi kodi. Iwinjo ni joma ne ok go piny, keregi nokethore morumo. Koro gima iwacho niya, ng'ama ikawo ni ngoro ni, kata ng'ama ikawo ni ng'ama obolore ni, en ema kare ru. Nikech jowi mager ema ichuogo piene, matiende ni jowi mager nyaka ang' nege, donge? Nyaka nege. Jowi mager nyaka ang' dhano chuoye gi tonge, nikech tonge machuoyi koro ng'eny. Nicha ne ikinyo wuod ng'a joka ng'ane, ogwari gi pala. Chieng' machielo, ikinyo wuod joka ng'ama chielo kendo, ma to koro tong'i gi beti. Chieng' machielo, ichako ikinyo wuod joka ng'ama chielo kendo, en to koro chuoyi gi tong' monegi. Koro, nyaka ne chuog pieni, tiende ni nyaka ne negi ka dipo ni timbegi ne richo. To biro gik kama koro jopiny giwegi biro negi, kata ng'ato biro negi e gweng'u kanyo, kata gweng' machielo ng'ato nyalo biro negi. Nitie joma nogo ji garungu e thum. Ne gigoyo ji garunga ahinya e thum. Moko bende ne nochuo ji gi pala e thum. Bang'e no iyudo ni gin bende kit tho mane gineko godo no endo ema chak chwe negogi. Gin be chieng' moro inegogi mana gi pala ne ma chieng' moro ichwoye go inege godo, kata arungu ne ma chieng' moro inege godo, kata beti ne minege godo. Mano e kaka pinyni Nyasaye nochweyo. Oh, ng'ato mosekonyi ok onego itimne marach. Erokamano. Joluo wacho wachno kane gigo ngero ni ng'ato mosetimoni maber ok onegore itim marach. Tiende ni wich wil oseketo ji ma ng'ato wiye owil kata gi ng'at mane ogonyone. Owadu nyalo gonyoni mondo obi ibed gi jaodi ka en be ong'iyo kari. To ka koro chieng' moro oledho ni ng'ane dong' nakonyi mane magonyo dhoga ariyo modhi onyuom chiegi. Ni to nakwayi nachuni gi thuon. Dong' ne miya kihero. Dong' ne miya kihero. Eh, Iro nachuli aduogni nikech koro wich wil keli kanyo. Eh, ni ka aduogni dhogigo. Omiyo ng'ama osekonyi ok owinjore itimne marach. Ka dwa biro ni dwa timo marach tiparo gima ne wadu otimoni mondo mi en bende obed konyalo konyo ji duto nikech koro miyo ka sama itimo marach ne ng'ama osekonyi to miyo ng'ama jakonyi cha chunye biro marach koro chunye kethore ni ng'ane gini be nyocha akonyo ka to ok dewa. Kawuono bende ng'ani dwa nakonye. An joma asekonyo joma osetamo wang'e koro ok anyal konyo ji kendo. Ne oketho chuny ng'ama konyo ji. Tim maber e seche duto. Tim ne ji maber. Ka ng'ato otimoni maber, in be timne maber. To kata ka ng'ato otimoni marach, in to timne maber. Mano ema aweyi godo. Koro gima wawacho en ni thothne adog adoga rom gi nera. Mane kelonu chenro mar wan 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 odhiambo ma kawuono en an James Abala inyalo luongo ni Kwasi Rajabu Wuod Gachieng'. Watude juma manyien mobiro gi chenro machal gi maendi. Yudo omuom madonjore kod kit ohala ma itimo, pesa ma ichago ohala kata capital, hola mar ng'iewo gige ohala kaka nyamburko, omenda mar okumba, hola mar iwuon e kind mamoko. Yud ber mar